Oyaore nyakwara moga juang kendo machiegni e nonro mar Oboke. Kawuono chieng' tich ariyo tarik 20 dwe no mar ang'wen higa mar 2021 marwake chenro ni en an Chris Owino. Wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo adhi miyo oboke mar The Standard kama thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en Inside Exclusive Club of President's Keepers. Inside Exclusive Club of President's Keepers ma en nonro kata maling'ling ewi State House Controller. State House Controller nyakwara mogi en ng'ano madito e piny owacho, kata kamano ji ok ong'eyo ga tij State House Controller. State House Controller en jago ma loso diary mar ker. En moyien ker dhi romo kod ng'ano madhi limo ker dhi kama nade. Mane tij State House Controller, kendo jogo ma imiyo lemo mar State House Controller mago jok madito e piny owacho, kata kamano thoth oganda ok ong'eyo ga tij State House Controller. Mondo ker orom kod ng'ano nyaka puodh kod State House Controller. Ka idhi neno ker nyaka ikadh kuom State House Controller. En moyie jogo maneno ker, jogo ma ker romo kod kuonde kama ker dhiye. Ka ker dwa dhiye kamoro, en moloso diary mar ker ni jumani idhi kama kama, e jumani ng'ano maromo kodi, e jumani idhi romo kod ng'a. Mago State House Controller ma pacho kae. Kendo itoboke mar 9 itoboke mar 8 nyaka itoboke mar 9 mar The Standard ogolo ler State House Controllers mosebedo e pacho kae e chakre tend ker machon Mzee Jomo Kenyatta nyaka ker masani Uhuru Kenyatta. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ler malong'o ewi State House Controller, jogo ma neno to ng'ano ma romo kod ker, to bende jogo ma loso diary mar ker, kuonde ma ker obedo ni time limbe, kaachiel kod jogo madhi romo kod ker. Gin magiamua ni ng'ano ma romo kod ker, kendo gin magiamua to ker dhi timo limbe kama nadi e pacho kae. Itoboke mar 4 loso ewi bura mane High Court DRA ewi juogo ushuru e pacho kae. Itoboke mar 6 loso ewi ywarok e kind jood bura kaachiel kod senators ewi timo lokruok ne bill mar BBI, kama koro e kindeni komiti ariyo mag od bura mochung' ne loko chike mano jela committee odhi e retreat kata odhi e romo moyiedhi kama gidhi loso kendo goyo mbaka ewi bill mar BBI. Ka nitie kweth ariyo, nitie kweth madwaro mondo otim lokruok ewi bill mar BBI, mano kweth motelne kod Senator Masia James Agri Bob Orengo. Ka nitiere kweth moro bende ma oramo ni onge lokruok ma itimo ewi bill mar BBI. Me mosekelo ywarok e kind committees ariyogi mag od bura mochung' ne weche mag chike. Ka Senate dwaro ni otim lokruok ewi bill mar BBI, ka jood bura machielo to tamre ni onge lokruok ma itimo ewi bill mar BBI. Koro ti ariyogi dhi timo romo moyiedhi kata retreat kochopo juma manyien, to gidhi pedho report margi mar BBI e nyim od bura. Mano idhi timore e juma manyien, kama komiti mar od bura mochung' ne chike dhi pedho ayanga report mar BBI e nyim od bura. Itoboke mar 8 kod itoboke mar 9 kaselidho ni gin State House Controller, jogo maneno to ng'ano maromo kod ker, to ker dhi kuonde ma ker dhi limo kata diary mar ker, gin magi bende giloso e pacho kae. Moko kuom State House Controller ma pacho kae mano chako tich kod Jomo Kenyatta gin ka Eliud Mathu, Matere Kireri manotiyo kod Mwai Kibaki, Abraham Kiptanui notiyo kod Moi, Lawrence Lenayapa notiyo kod ker Uhuru Kenyatta, kaachiel kod Dr. Nelson Githinji masani ematiyo kod ker Uhuru Kenyatta. Notiyo kod ker Uhuru Kenyatta e higa mar 2009 kaachiel kod Franklin Bet. Mago State House Controller mosetiyo e pacho kae, kendo wacho ni gin jogo man kod teko e piny owacho. Kata kamano oganda ok osebedo kod ler ma kamano, nikech en moamua to in ka jatend piny owacho iromo kod ng'a. Kowacho ni ok irom kod ker to ok inyal romo kod ker. Itoboke mar 10 loso ewi jaod bura machon kaachiel kod jatend migawo machon Mbiu Koinange, kama sani koro anyuola mare yware ewi estate mare maromo bilion
17.4 mano estate mar Mbiu Koinange maromo bilion 17.4 kama koro anyuola ne sani yuare mokalo to ng'ano monego bed ni kawo estate makamano. Ito oboke mar 12 en ni registrar mar duond buche ma pacho kae mano registrar of political parties wacho ni giseyudo kwayo kowuok kuom oganda mar ndiko duond buche manyien maromo 1,000 motelo ne yiero maduong' mabiro. Duol mochung' ne ndiko duond buche pacho kae mano registrar of political parties owacho ni giseyudo kwayo kowuok kuom oganda mar ndiko duond buche manyien maromo 1,000 motelo ne yiero maduong' mabiro. Koro penjo mara en ni duond buche 1,000 gi indiko gi mar timo ang'o, nikech ka wani machua demokrasi ogomo na mondo bed kod duond buche 2 ka piny Amerika kaachiel kod piny Ingereza. Koro duond buche mohewo 1,000 watero kure? Ito oboke mar 14 lose ewi chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae kama odiochieng' manyoro ne en kinde mar Justice Nduma Nderi mane ochopo e nyim duol mar Judicial Service Commission kama ne onyiso Judicial Service Commission nitiere dwaro mar tiego joyal buche ma pacho kae kinde ka kinde to moloyo tiyo kod weche mag tudruok malony manyasani e yalo buche mage. Nduma Nderi ne onyiso Judicial Service Commission nitiere dwaro mar ni mondo otieg joyal buche ma pacho kae kinde ka kinde to moloyo e weche mag tiyo kod lony manyasani e weche mag yalo buche. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar okil kamaloka mar Ahuma Fred Ngatia. Weche mag weche moke counties kaachiel kod pach jondiko nyaka pach josomo benye oboke ni mar The Standard. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach ito oboke mar Daily Nation en ni curfew brutality loso ewi okang' mane obila e boma maduong' ma Nairobi ne okawo mar dino wang' apeyni madonjo kendo wuok e boma ma Nairobi kaka achiel kuom okang' mar keto e tim chike mag curfew. Odiochieng' manyoro kaachiel kod odiochieng' ma Jumapil nyaka odiochieng' ma Ngeso obila e boma ma Nairobi ne oloro wang' apeyni madonjo kendo wuok e boma maduong' ma Nairobi. Koro e kinde mane ochopo ka saa 2 otieno kaka achiel kuom chenro kata okenge mag keto e tim chike mag curfew, gino mane okelo ywaruok mokalo e kind oganda. Kamoko kuom jogo mane odin ne yo ne gin jomoko kaka nitiere jago moro mane tero minigi e mochari bang' kane minigi ong'ielo rengo. Koro nochune mondo obed kod ringre minigi gari mane gitere go e mochari kuom seche mohew 5. Lakteche moko bende mane owuok e tich bende ne odin negi e yo e kinde mane obila oloro Super Thika Highway kane ochopo saa 2 kaka achiel kuom chenro mar keto tim chike mag curfew, gino mane okelo ng'ur mokalo e kind oganda to moloyo oganda go modak e boma maduong' ma Nairobi. Ito oboke mar 4 ogai mar chano timo romo kod jood bura makwedo timo lokruok e wi bil mar BBI kaachiel kuom chenro mar kelo winjruok e kindgi. Ogai mar ODM Raila Odinga chano timo romo kod jood bura matemo kwedo okang' mar timo lokruok e wi bil mar BBI mabiro kata doko ni okil kamaloka mar ogai mar ODM Raila Odinga mano Paul Mwangi ne owacho ne osenyiso Raila mondo kik yie mondo jood bura mag ODM otimo lokruok e wi bil mar BBI nikech mano nyalo kelo fwere kendo mano nyalo kelo giko mar BBI e pacho kae. Ito oboke mar 5 duond od bura mar Jubilee owacho ni gidhi ng'ado tudruok moro amora kod duond od bura mar UDA ma iteno kod jalup ker William Ruto. Duond od bura mar Jubilee owacho ni gidhi ng'ado tudruok moro amora kod duond od bura mar UDA ma itudo go jalup ker William Ruto e kinde mabiro. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 loso e wi okang' mane obila okawo mar loro wang' apaya maduong' ma Super Thika Highway chieng' Ngeso kaka achiel kuom okenge mag keto e tim chike mag curfew, gino mane okelo ng'ur mokalo to moloyo kowuok kuom oganda modak e boma maduong' ma Nairobi. Ito oboke mar 10 loso e wi chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar 11 piny Kenya koro dhi nyiewo chanjo mar Pfizer kaachiel kod chanjo mar Johnson & Johnson kaka achiel kuom okenge mag kedo gi landruok mar midhusi mar COVID-19. Piny Kenya ne olando ni gidhi nyiewo chanjo manyien mar
Pfizer kaachiel kod Johnson & Johnson mar piny Amerka kaachiel kuom okenge makedo gi landruok mar tuo mar COVID-19 kaluwore kod nok mar chanjo mar AstraZeneca ma iloso e piny India. Oboke mogik ano kod oboke mar The Star. Oboke mogik ano kod oboke mar The Star kama thor mar wacho nyimo oboke mar The Star en AstraZeneca shortage MOH to order Pfizer. Migawo mar thieth ma pacho kae sani koro olando ni piny Kenya dhi nyiewo chanjo mar Pfizer kaachiel kod chanjo mar Johnson & Johnson bang' ka ne chanjo mar AstraZeneca ma iloso piny India obedo ma tin e pacho kae, mabiro bang' ka piny India ma loso chanjo mar AstraZeneca nokumo chenro moro amora mar miyo pinje maoko chanjo mar AstraZeneca nikech oganda mawuok e piny India bende dwaro chanjo mar AstraZeneca. Koro ne gikumo kendo ne giloro chenro moro amora mar miyo pinje maoko chanjo mar AstraZeneca. Mae makoro nomiyo migawo mar thieth ma pacho kae okawo okang' mar nyiewo chanjo manyien mar Pfizer kaachiel kod Johnson & Johnson mawuok e piny Amerka e kedo kod midhusi mar COVID-19. Koro penjo en ni jogo mane oseyudo chanjo mar AstraZeneca e okang' mokwongo, okang' mar ariyo ibiro miyo gi chanjo mar Johnson & Johnson kod Pfizer ni kose idhi timo gi nadi, nikech wakia kenyalo riwo chanjo ariyo e okang' achiel. Oboke mar ariyo lose e wi bill mar BBI kama komiti ariyo mag od bura odhi e retreat kae juma manyien gidhi chwalo bill mar BBI e nyim od bura maduong' ma pacho kae. Oboke mar ang'wen nyaka oboke mar abich en ni migawo mar thieth ma pacho kae ogolo chik kata okawo okang' mar nyiewo chanjo manyien mar Pfizer kaachiel kod Johnson & Johnson mawuok e piny Amerka e kedo kod midhusi mar COVID-19 bang' ka piny India maloso chanjo mar AstraZeneca ne okumo chenro moro amora mar uso kata miyo pinje maoko chanjo mar AstraZeneca nyaka gimiyo oganda mawuok e piny India duto chanjo no mar AstraZeneca. Oboke mar auchiel lose e wi chenro matimo lokruok e duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC kama koro iwacho ni ODM osewere kod weche mag timo lokruok e wi duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC manyalo miyo Wafula Chebukati dhi nyime kod bedo jakom duol mar IEBC motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar abiriyo pod loso mana wi chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae kama odiochieng' ma kawuono okil Kamaloka Fred Ngatia dhi chopo e nyim duol mar Judicial Service Commission. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibedo godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.